Morris Kisakwa ine makinyi dhi kao minister manyien. Bas. Koro kaa eni winjruok ni gi bodyguards. Nyaka koro winjru. Omera watiyo nade. Jogi nyaka ikawe gokinyi kama odaki. Idhi kawe gokinyi nikech ok onyal idho matatu gi bunde. Idhi kawe kama odaki gi time mane jatelo wacho ni uchope cha. Idhi kawo ng'asi. Bodyguard first. Bodyguard manyaka kawo Mokwongo. Kise kawo bodyguard koro kudhi ka jatelo. Koro kukawe. Koro kimi ene mowacho kama nyamburko ni seche gigolo kanya. Nyamburko mar sirikal driver mariembo jatelo bedo go 24 hours. Kore idhi kode odi. Tich imuok sa 10 kogwen. Emi chope tich kata sa 11. Idwa yudo matatu kanya. Koro miyo mano arrangement mar transport officer. Koro bedo gi gari no. Yes. Nekech samangi wuoke tich oking'eyo. Samar wuoke tich VIP akuna. Samar donjo be akuna. Unyalo donjo sa 10, sa 11, sa 12. Ineno kano dhi rom ne jatelo airport sa 8. Driver gi bodyguard no wuok sadi. Koro en gima sasa mochio bodyguard. Anytime. Driver nyise ni wawuok to kaka giwuok gidhi. Kawa sama kama mondo wachop kacha sama kama. Ere kaka idwa dhi kawo jatelo as a driver ionge bodyguard. In case of anything idwa timo nang'o? Makelo e penjo kendo gombaka e wi kit tudruok mowinjo bed ni jarit kod jariembo bedo go.